Erokamano Nyakaramogi, en thuolo machielo mar Ramogi TV oikore makare gi weche manyien mawuok e tung pinje koni gi kocha, kagi e thuolo ni gin weche manyien mag migago. Machiegni to mokwongo thuond weche. Jatend FIFA Gianni Infantino kaachiel gi jatend CAF Laktar Patrick Motsepe omulo pacho ka motelo ne finals mag tuke mag CHAN e alap ma Kasarani. Now, honorable senators, the result of the vote on the division is as follows. Ayes 16, nays 26, abstention 1. So the nays have it. Thuolo machielo, gavana ma Kericho Eric Mutai otonye lwet Senate bang' od burano wito oko thicho mare manotim gi MCAs. Materials for registration, especially the voters register, the delegates register, was snatched from the returning officer, and they started using fake lists in the hall. Moko kuom jotend duond bura mar ODM e kaunti ma Busia ochwalo ng'ur margi mondo mi owito oko yiero manotim e kar chung od bura ma Matayos. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng. President mar FIFA Gianni Infantino nomolo Nairobi motelo ne tugo mar final mar CHAN e kind Madagascar gi Morocco odhiambo ma kawuono e alap ma Kasarani. Infantino norwaki gi President mar CAF Patrick Motsepe kod jakom mar FKF Hussein Mohamed. Limbe mare nyiso geno ma FIFA nigodo gi Kenya e kinde ni madhula medo chiek e pacho ka. Infantino bang'e no okinyi ma kawuono noromo gi jatend piny William Ruto kama ne gitwak e weche motudore gi CHAN kaachiel gi AFCON e kind mamoko. President mar Madagascar bende osemole pacho ka kama odhi chuo wang'e e tuke mag final odhiambo ma kawuono e kind pinye ma Madagascar kod mano mar Morocco. Mamine mawuok e gwenge ma Ukambani okwedo sirikal mamalo kuom wach telo margi okumba ma SHA ma giwacho ni mibadhi okwako ka kendo giwacho ni ok ochiw konyruok e yo makare ne jopiny. Kane giloso e chenro ma jiwo yuto makare boma ma Machakos kama ne gichiwo gige tich ne mine, rowere kod joriemb apiko, jotelogo nokwayo jood bura mondo kwed okumbano kata keto chenro mong'ith mar neno ni okumbano otiyo ne jopiny kaka dwarore. Gimedo ni giseyudo lipode mag jotuo miriembo kuonde thieth kata obedo ni gisendikore okumbano. Jood bura Joyce Kanene ka nowacho ni pok noneno rang'iny mamalo masani mibadhi okwako kama e migepe mopogore opogore kosewa sirikand jatend piny William Ruto. Please, inafanya kazi. Tukikuja huku tukiangalia mahospitali tukipigiwa masimu kuna shida. Kuna shida na kuna shida. And will not run away from that reality. Kama ni SHA, wacheni tusimame kama waheshimiwa, tuseme let's go back to the drawing board, tuangalie kama tutaiscrap ama nini itafanyika, because watu wetu wataendelea kusumbuka. Wananchi wanafaa kuelimishwa na pia kuweze kuwa na uwazi, hii pesa inaenda wapi na hii pesa inatolewa na njia gani. Unasikia kwingine ni 3,000, kwingine ni 7,000, na still unaambua hakuna dawa hospitalini. Hii SHA ni SHA gani? Na ni SHA na ni SHA na neno yenyewe ni kama ya Kihindi. Afadhali NHIF tulikuwa tunaelewa, lakini hii mambo ya SHA inatutatiza, na mimi naomba hiyo sauti ya mwananchi ikaweze kusikika, tuone mabadiliko mara moja. Moko kuom jood bura okwedo paro mar golo aguch omenda mar NGCDF e lwet jood bura nyaka e lwet 10 counties. Kotelnegi gi jood bura ma Suna West Peter Masara nolero ni golo aguluno e lwet jood bura biro duoko piny sekta mar somo kod dongruok ahinya te kor gwenge. Komachielo kanolose kar chung od bura ma Lurambi e romo mar rango dongruok mosego e kar chung od burano kokalo kuom omenda mag NGCDF, Kamala nolero ni jogo eko makwedo aguluno onge ng'eyo e wi kony ma jopiny yudo. Wach makamano nosir gi jakom NGCDF Olaga Luoch kowacho ni aguluno osekonyo jopiny kendo jiwo jotelo mondo ti maber gomenda go. Model ambayo inaonyesha
ile vizuri tunaweza tumia resources nchi yetu. CDF, mimi najua ya kwamba hata tunapotembea tukiangalia, we will do our report, and that is a report based on the evidence. Hazina hii ni ya wananchi, na yule mtu anasema hii hazina isaidii au inafaa kwenda, ajue kwamba aulize wananchi kwanza, kwa sababu hao ndio wenye hii hazina. NGCDF Act inapatiwa waheshimiwa MPs role ya oversight peke yake. Hawaingilia na mambo ya pesa kutumika kwa constituencies. Hiyo ni kazi ya chairman na kamati yake na fund manager everywhere in the republic. And I've gone throughout our country. I know what CDF has done, even for Ngao officials. The moment they will remove CDF, they will have removed what is working to replace with what is not working. Kama kuna marekebisho ya katiba na CDF iko ndani, ni sawa. Hata hiyo itakuwa mzuri. Biblia inasema mahali kuna ugomvi, kura iamue. So it is wonderful kama watasema referendum imekuja, mambo ya CDF iwekwe ndani, wananchi waamue kama wanataka CDF ama hawataki. Riwruoge mag oganda kotelnegi kod riwruok mar Devolution and Climate Change Adaptation Program DACA dhi nyime kod chenro mar puonjo oganda ber mar golo pachi e chenro mag dongruok mitimo kod piny owacho e kaunti ma Migori e seche ma giseyo piny owacho mar kaunti ma Migori kuom rem keto chike makare makawo pach oganda e chenro mag dongruok. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Kao pach oganda achiel kuom gigo madongo ma chike mag piny Kenya kata katiba mane ochako tich higa mag 2010 ma idendo kaka New Constitution ne obiro godo. Kata kamano higni 15 nyaka ne katiba manyien chak tich e pacho kae, ywak pod nitiere e yo manywando pach oganda e chenro mag dongruok mopogore opogore e pacho kae. Even though ni ji participate during public participation, tinwang'o ni jok miluongo gina wenge faces ma similar ka mana jok mabiro pile ka matino kono diversity of minds mag ji ma kuno opogore mondo mi gitim gima gidwaro. Koro mano biro kanyakla mondo mwago umbaka kaka oganda. Public participation mwatimo en ni ji igwelo. Ku gweli idhi kacha mondo dhi omiye gimoro kaka machalo kaka lunch moro kata kaka transport moro mitiyogo. To mano no ketho ratiro mag jomoko nikech ken public participation onego bed ni ng'ata orwaki ka osewach ni odhi bedo kama to ng'ato dhiye. Kidhiye tigolo pachi tiwuok tidhi kuma dhiye. Kaka giloso apaya iloso tuko nikech wan wapono oseloso apaya ok onyiso na apaya ma kama idhi losi mondo wachung' wane mwanyisgi ni ajoma iloso apaya ok otieko maber mondo gitiek loso nwango. Riwruoge mag oganda ka otelo riwruogno mar Devolution and Climate Change Adaptation Program kata DACA wach ni piny owacho mag kaunti Migori oserem e nywando pach oganda e yo makare e chenrogo mag dongruok. Wang'iyo kaka Migori County kama wantie ni inwang'o ni chik matayo weche mag raia manyalo miyo raia onwang' kaka ginyalo bedo kod twak gi jo sirikal pok oket chikego. Wakwayo sirikal ma Migori County mondo ng'iye ni jo Migori County gin citizen monego beni gibedo piny kendo gigelo pachgi kaka onego beni pesa gi tiyo. Mike Joseph riwruogno mar Devolution and Climate Change Adaptation Program kata DACA wach ni kaunti ma Migori onego ket okenge makare ma oting'o chike manyalo tayo chenrogo makawo pach oganda. Bedo ni Public Participation Act ma Migori County ka pok obedo passed up to now, onyalo bedo kaka yore manyalo chocho yore mag public participation e Migori County ka. And mane momiyo kata watime to watime nikech waonge chik ma oket motegno ni kaka public participation wenje be notim. Riwruoge mag oganda wach ni oganda duto onego mi thuolo mar golo pachgi e chenrogo mag dongruok ma itimo kod piny owacho. Wando public participation mosebed kitimo ok morwa nikech pa japiny ok kawe ground. Mokwongo pach oganda onego kaw piny e lo mokwongo piny e loka nikech jopiny gi ema chulo osuru
ka pachgi ok okaw ma gik ma gidwaro ok otimnegi to ok gimor mondo pogi ni gima kama osetim. Kawo pach oganda pok odhi makare nikech kwatemo tudore gi jomono beni kawo pachwa o giyie mondo giwuog oko mondo ginyiswa kaka onego beni watimo programs gi. Jatend migawo ma jotich kaachiel kod sirikand loch gwenge e kaunti ma Migori John Kobado wach ni adieri ni kaunti ma Migori pok oloso chik mar kawo pach oganda. Kata kamano nitie chike mathoth ma gitiyo godo e kawo pach oganda kendo sper kitime e yono makare. Public participation, to be specific, is one of them when you go to the assembly. But onge gap because we are one government, and you see county governments okuchung kendi. Kama dipo ni ntiere act mapodo olosi gi county government, itiyo gi act mar national government. Koro we have Public Participation Act mar Kenya mangima mapod tiya onge kama gap moro nyalo bedo malich, but nyaka koro wadomesticate wakete mondo dhi odonj gi the local environment maka, which we have done, and I think sooner than later they puothe yana kosekalo most stages. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopith rech koro ikwayo mondo neno tudore kod apisas mochung' ne chenro mag pith rech e nam Lolwe kata Kenya Fisheries mondo migiyud tiegruok makare kotenore kod kaka ginyalo timo chenro mag pidho rech e cages e yo mowinjore. Jopithgo ijiwo mondo mi otim mana kaka yor rito rech gi e cages mondo mi okony e neno kata geng'o lal mosebedo ka mienje ohalano kuom kinde malach nikech koso ng'eyo magi ma bende oseyangi gi jalup jatend jotije ma Kenya Fisheries Services bade ma Kisumu Christine Etiegni. E kinde mane isidho okumba ne jopith rech mong'ere kaka Samaki Bima nowacho ni chenro mag tiegruok owinjore gi jopith. Ma serikal dwaro. Koro wakwayo joma donje tich bilano e biashara bilano mondo gibi wabed kod gi piny mondo wakonygi yiero kuonde ma gikete cages maggi kaka giborito rech ka gisekete cages mondo kik gibed ni giwito ohala kata giwito rechgi kosechopo ni ndalo matero rech e chiro osechopo. Erokamano Nyakwaramogi, ma en Migago to magi gin weche mawuok ni e chuny boma kaachiel gi kor gwenge. Ramogi TV ler kendo neno maber wang'e long'o kadem man luongo ni Fabrizio Makipasi kaeto Baudeno moja mar Game Got Reggae. Erokamano ahinya, wacho ni in kodwa. Machielo ndikona ni Rada, koro nyinge boko ndiko, koro Rada ni aparo ni en kuonde michike ndege pa. An Martin Ochieng Lago kawuok Rweya wacho no nenowa makare, kaeto Dori Nyathi Siaya bende nenowa Obilo Derrick director mar Konims Academy Kabondo. Erokamano achiel koda machielo ni more wabro kawo ywe kaeto waduogo gi mathoth. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Royal Mabati Factory Limited dier mar lando ni nengo gore piny ahinya. Corrugated kod box profile sani uso ceiling 405 e mita ka mita. Brick tile kuom ceiling 456 ka Roman tile e ceiling 500. Bed gi chuny mokwe ka wakelo ni mabati nyaka e odi kata dalani. Gochna sani kokalo e namba 0722 63 83 83. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony, to wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato
chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Iseyudo nyodo nikelo nyako chia chonogore nyeje nunga nisandi nango nyako chia miriere kondo jalo sigo kachandi gimo nyako chia utemo kakano kitwa kitimbewa kokalo e chuny nam e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111 chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dia. Iolo ni mana ng'owa kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111 jokato gin 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno kod James Rabala mana e Ramogi TV. Machiegni kendo, Jatend Piny William Ruto oyuoro nyasi mar sidho ayanga diocese manyien mar kanisa ma Kopere, yo Kapsabet kod bishop mare manyien John Arap Lelei. Jatend piny oten gi gavana ma Nandi Stephen Sang gi jotelo mamoko ka wadhi achiel kachiel nyaka Nandi mondo wang'iane kaka weche dhi nyime. Wengine wasio wa hapa lakini wamefika kujumuika nasi. Honorable Joseph Wainaina, Honorable Zipora Kering, East African Legislative Assembly, Honorable CPA Ruto, MP Keses, Sante sana. Honorable Janet Rotich, shukran kwa kuwa nasi. Honorable David Kiplagat, msichoke tafadhalini, viongozi wetu watu wapigie makofi. Honorable David Kiplagat, Honorable Gelechei kutoka Elgeyo Marakwet, asante. Sijui kama kuna mheshimiwa yoyote ambaye sikuweza kumtambua, kama yumo naomba kwa heshima akaweza kusimama. Asante sana. Tumo hapa na Head of Public Service Honorable Felix Kosgei ambaye yumo hapa pamoja na mheshimiwa rais wetu. Tuko na Principal Secretaries wakiwemo Honorable Julius Bitok wa asante sana elimu. Honorable Belio Kipsang, Dr. Belio Kipsang, asante sana. Kunao basi wengineo hapa, viongozi wa ngao ambao wamo hapa, ningeomba wote wasimame, RC, CCs, chiefs, sub-chiefs, tukaweza kuwatambua nyote tafadhalini. Asanteni sana, serikali yetu mnatuhudumia vyema, asante. Mwishowe kunao wale ni county leaders waliomo wakiongozwa na Speaker Nandi Honorable Philemon Meli, na shukuru. Kunao wale MCAs wetu ndio wale wanatuhudumia huku mashinani. Waliomo wote taomba mkasimama tuwatambue wote kwa jumla, wale wa hapa Nandi na wengineo wale wa Uasin Gishu. Tuwapigie makofi, ni wengi, wapigiwe makofi. Tunawatambua wale wote wanafanya kazi katika counties zetu,
Uasin Gishu na kaunti yetu hapa sasa ya Nandi, wakiwemo tunaomba officers, state officers, county officers waliomo, CSs etc. Wapigiwe makofi. Asante. Kunao viongozi wengine ambao wametupa heshima sana kuwa nasi. Tuna chairman wa parastatos tofauti. Tunaomba mkaweza kusimama. Chairman of various, chairman and chairwomen, chairman and chairpersons. Msimame tena kwa sababu hapo naweza kutolewa marks. Aya, wapigiwe makofi. Asante sana. Tunaye hapa former Minister Honorable Henry Kosgei. Asante sana mheshimiwa kwa kuwa nasi. Na tena tunaye former Governor wa Nandi Honorable Cleophas Lagat. Kama nimeruka yoyote naomba msamaha. Sijui kama kunaye sikumtambua. Kwa wale wote angalau nimesahau na hawajasimama, tuwapigie makofi wote. Makofi mazuri. Na la mwisho ningependa kutambua Wakristo wote wa jimbo la Eldoret na Wakristo wote wa jimbo la Nandi ambao wamefika hapa kwa moyo mkunjufu washerekee siku hii. Tafadhalini tuwahongere na tujihongere sisi wenyewe. Makofi kwenyu Wakristo. Sasa mna jimbo, basi twende kazi. Kwa heshima sasa ningetaka kumwalika gavana wetu wa Nandi Stephen Sang aweze kuzungumza na kutambua gavana mwenzake. Duol marango rang'iny mar thieth oloro ute thieth 45 kama moko 83 bende omal lesen mar tich e kaunti ma Homa Bay. Ei Kaluo, Homa Bay kende ema omeny kod duol mar KMPDC e listno mar ute thieth manchano ma Orak Masha. Homa Bay bende pod ema notelo Kaluo. Moko kuom counties mantiere kod ute mag thieth momeny kod KMPDC oriwo Nairobi, Kisii, Mandera, Nyamira kod Wajir. E listino ute mag thieth 544 olor kama moko 454 omal lesen kod duol ma puodho rang'iny mar thieth e ute thieth ma pachoka KMPDC. Kaunti ma Busia okwedo yiero manobagi e kaunti no kagiwacho ni noroche gi tulo. Komachon Godfrey Odanga okwedo tim makamano kowacho ni gima kamano noweyo moko kuom jochungi hinyruok ka bende gikwedo loch mar gavana ma kaunti no kod jakom manyien mar duol makamano. Gino manosir gi jaod bura Mateso North Oku Kounya ka koro gidwaro mondo miyiero no onuo. Gavana ma Busia Paul Otuoma ne oyier kaka jakom kendo kawo kar jaod bura ma Mathias Godfrey Odanga mosebedo jakom kuom higni 15. Materials for registration, especially the voters register, the delegates register, was snatched from the returning officer, and they started using fake lists in the hall. After they had assaulted the chairman of the County Elections Coordinating Committee, Bishop Omkule, and the Secretary Caroline, and the returning officer Mr. Osire. So there was no election because all the sub-county or the sub-counties or branches had to leave the election premises because the place was chaotic. Ikiwa national office itaendorse, kwa sababu kwa kawaida national office lazima waangalie sheria. Tunayo evidence ya kutosha ambaye inaonyesha
violence imekuweko, yani vita imetokea, vurugu. Kwa hivyo election yoyote ambayo vurugu imefanyika haistahili kuhalalishwa. Sioni kama National Board wanaweza kuhalalisha election kama hiyo. Kama tuko hapa na 5 sub-counties zenye zimetoka zenye hazikuruhusiwa kupiga kura, gavana amepitaje? Otuoma ameshindaje? Ndio tumesema kwa chama hapa Otuoma atakuwa 1 2027 Otuoma bado atakuwa 1. Mimi hata nimeshawahi kuwa vice chairman wa national wa ODM. Lakini kwa sababu sasa hizi changamoto tumekuwa nazo na hapa mbele tunaenda, sisi lazima tena turudi defense. So unajua hapa Busia mimi nasemanga mimi nacheza namba 5 ya ODM. Sasa hii namba 5 ndio wamenipatia kama mwenyekiti wa ODM Busia branch. Na nia yangu ni kuhakikisha kwamba ODM inatoka kule mashinani, kutoka kwa MCA mpaka president. Erokamano Nyakwaramogi, mago e weche manyien mag migago mane waikonu, wabro kelonu mathoth sa achiel e weche manyien mag ang'ich welo kod sa 3 odhiambo e weche manyien mag Oimore. Nyinga Milton Ochieng, oriti masani bang' thuolo machuok oromo sa 8 pautuke.